Change Summit. Erokamano. Erokamano ahinya. Waloso ewi lokruok mar kor lwasi. Mano e kama wantiere godo nyako Ramogi Jwang' ka warange ka achiel mondo mi wachaka twak. Romo makoro chako juma manyien. Tiende nang'o makoro wacho ni ero Global Climate Change Summit. Pinje mathoth migeno. Inyamiwa mana kuom ranyisi kata lerno nyako Ramogi Jwang' ni romo kama koro ka igeno mondo bi juma manyien. Tiende nang'o? Yeah, Kenya obago romo maduong' ma wa expect ker mathoth ne 20 ma Afrika gi moko mwagwelo koa kuonde mamoko mondo mi obi e thurwa ka mondo wago mbaka wang'e ni ere kaka wanyalo address or wanyalo timo gige mag ere kaka wanyalo ginang'o gini ma wanyalo timo mondo mi lokruok mar kor lwasi kik iny jowa ahinya nikech Afrika kuom pinje duto mantie kuom continents duto Afrika ema en continent ma winjoga lit lokruok mar kor lwasi moloyo nikech kaka Africa entie around the equator generally, so wabet very gidongere waluongo very vulnerable to the impacts of climate change nikech kaka Africa nitie infrastructure ma wantie go e Africa gi nyalo wa mondo mi wa respond to the impacts of climate change. Koro Africa Climate Summit called Africa Climate Week gin conferences ariyo ma bro chakore tarik Monday tarik 4. The summit chakore tarik 4 nyaka tarik 6. Summit en mar jodong pinje mopogore opogore. To Africa Climate Week be chakore tarik 4 no nyaka tarik 8. Africa Climate Week en gima organized by the United Nations Framework Convention on Climate Change or UNFCCC. To Africa Climate Week to is organized by the African Union, yani riwruok mar pinje mag Africa. Koro the week the summit came up from an AU decision. Nitie riwruok mar AU no make decision ne pinje ka Africa bro bet ga gi climate summit iga ka iga ma iga mokwongo ne summit mokwongo ne Kenya emano offer mondo wa host to no offer on basis of two issues. One, Kenya sani chair mar committee mar heads of state on climate change. Africa Union iti committees mopogore opogore mana kaka COG Council of Governors nitie gi committee mopogore opogore to committee mar climate change in Africa from March iga mokalo is chaired by Kenya. Ma chair mokwongo nen jatend piny mano Uhuru o chair kato kano hand over power or hand over to jatend piny masani ker masani koro Kenya ema chair that mar igni ariyo ma wabro we that com dwe mar ariyo iga mabiro to kaka chair mar host Committee of African Heads of State on Climate Change ne wa offer mondo wa host climate summit mokwongo mane kaka koro no bet ne wadhi host climate summit. To bende climate week ne wa offer mondo mi ode kanyakla gi climate summit neki climate week en mar jolony mag climate change technically climate summit en mar jotelo to climate week en mar jolony ma wacho gik ma technical ewi climate change kaka wanyalo timo technically mondo wakony piny to climate summit en mar jotelo
kaka wanyalo biro gi policy and wanyalo timo adjust things mondo mi ji kik climate change inya. Erokamano. Adane make kanyo mondo